Kelo nyakoro mojonko kesigana no mano mama kongeni ni oganda miche maodak e kardak mano ma ododa e sub county ma Suna West seyo piny owacho kuom chenro mare mano mar darogi e kardak no mondo mi gichiw thuolo mar gedo ne ute manengo gi yot mano ma ong'ere kaka affordable housing. Jojuma mioler mathoth. Kuom kinde moro modu achiel pacho gande kadak no mar ododa e sub county ma Suna West osebiro kadangni bang'e do maling'ling ni piny owacho koro chano daro e kar dak no mondo koro chiw thuolo ni gedo mar ute manengo gi yot. Kata bed ni ande pok giyudo ler malong'o e yor andika makonogi mondo koro gidar e loni, bende giwacho ni ne ginyiewo higni malo 40 mokalo muko mag ute sanja e kar dak no mane piny orugo kawuono. Koro jodak gi wach ni ranyisi ni piny owacho chano daro gi e tok chik. Asedak geto ka for the last 40 years. Nang'iewo lo gi majiwo doda. Lo ni onyiewe. Ok en lo mar sirikal. Koro jogi osebedo ka chandowa e lo ni seche te. Ma kata nyithindo ma wan go sani yumba gionge gi kwe ka gineno ng'ama gikia kata gineu kama giringo gibiro ni mami darowa. Familia Sanja ne oninde koyo e kar dak ni mododa bang' moko kuom utegi ne ochak muki. Sirikal kiawa gineno ni wan joma ok dhano. Kidwa loso gimoro kikuongi wuoyo gi ji. Ok miwa muda mondo miyo kata kwa gologi to gigo te wadar. Koro ka gibi gidage. Jodagi mododa ka otele kod George Nyamwaya oramo ni kar dak ni ok giwuoge nikech lopegi ne ginyiewo kod wuon lo higni 40 mokalo. Nitaonyesha ilikuwa hii ni 2016. Hii ni mojawapo hiyo kadi tulipata wakati hiyo. Na hii ilibidi wao wenyewe wameandika alafu kisha wanarudisha watu plot moja wanarudisha watu kama 8. Masi mwenyewe watu wakao kwa board meeting na yeye akaruka, hakuna file yote ya Kododa Estate. Uzuri tulikuwa na documents photocopies tuko nazo hapa. Wanakuja kututisha eti tuame. Na sisi tunasema hatuwezi kuama. Daudi Ayera wach ne onyuolo e kar dak ni mododa higa mar 1972 kachakre higano nyaka kawuono osebedo mana ka odak kanyo kendo ok ong'eyo gimomiyo koro piny owacho dwaro dari lope. Kausiwa hapa mwaka 72 na ndio niliingia hapa. Mpaka saa hii nimesekea hapa ikia serikali ati nataka panya vitu yake hapa. Tuache kwa amani na sisi ndio serikali. Jodagi mododa wach ni kar dak ni ema gisebedo ka ging'eyo kaka miechegi kuom higni kendo onge kama ginyalo dhiye ka piny owacho koro darogi. Serikali ni hao. Tusaidiane kwa njia ya amani. Si tutoke na kama tunalia na sisi ni wazee hatuna mahali tutaenda. Sisi pia tufanye venye watu ya Kokwaje Estate huko Pandipiri walisuluhishiwa maneno yao. Sababu hakuna hata wale walinunua venye hapa sisi tulinunua. Hakuna mwenye alipewa shamba bure, hatujarithi. Afisa maduong' e migawo molo e kaunti ma Migori Andrew Mwera wacho ni loni en mar piny owacho kendo sani osekete tenge mar gero ute manengo gi yot. Kododa Estate to be specific is 0.9 HA and from the plan it is reserved for mixed use development. That's why we gave it to the contractor I think 2 weeks ago. So the contractor through the State Department of Housing and Urban Development we have officially given out the site as a county government. Mwera wani loni mar piny owacho ne oketenge mar gero ute manengo gi yot bang' jodono ma Suna West mano ma Suna East kaachiel kod gavana ma Migori Ochieng Nyako ne ochopo winjruok kod jatend piny Kenya William Ruto. His Excellency was concerned that he is doing affordable houses in other parts of Migori County, but he's not seeing any breakthrough within Migori town because that is the headquarters of Migori. And therefore, we gave suggestions because that is part of our parcel. George Juma, Ramogi TV, Migori.